Wadhi Kano, jopur ma West Kano Irrigation Scheme koro ywagore ewi midhiero mar winy masani onore chamo kendo tiyo konegi ochele puothe, gino moseyogi kod lal mathoth. Kaka Millicent Adhiambo leronwa, jopur yango ni gisewito eka 94 mar puothe ochele nikech winy kendo gikwayo piny owacho mondo omi odonjre oresgi. E ndalo apar sani nyaka ne winy chak chando jopur ochele ma West Kano Irrigation Scheme. Jopur go yango ni gionge kwe kata matin ni mar chuno ni giriembre gi winye puothe chakre kogwen nyaka podho chieng'. Donjo e puodho saa 12 okinyi to wowuok saa 1 otieno. Eka winyo dhi to ok gidhi te moko iwe nindi e puodho kanyo. Bende gilero ni winy go magiriembo ka gitiyo gi onjura kata orujre, goyo depe kod liyo wenge gi tek makata giriembo to ok sudi. Wariembo gi kwatiyo gi ikaw kube tigo gi kede ka ichwaro gi kede kamandi ko madhi dhi modong' podong' adong' pod ichaki choko muya kendo madiriembe godo. Ing'wenyo lo iketo onjura to seche moko onjura no be igoye to sogo manyasani ni en digital manyasani. Misa. Ewi mano, gitelo ni winy go medo chiego negi adhola mar lal ma wiyo yugno ma kodh pe, rao kod tuoche nosemiyogi e puothegi mag ochele. Winyo ni kene ma ochele, winyo chama eka te kata pok yudo gimoro. King'iyo eka ska mako wete jogi oringo to ok oringo nini ticho inge mana winyo no. Alalo karibu 270 ikita ali eka riyo makata gimo gole onge wadok chien waonge gimoro amora mwanyalo dok wode production eka dek apoteta gimanya tarajia nos 600 ayudo gima thin ma ok nyal chulo na kata loan ma gik ma nyakawo. Jopurgo wacho ni sani chuno gi kayo ochele mapok oromo mondo giyudie gimoro matin nikech midhiero mar winy osemiyo giwito eka 94 kendo mahewo puothe 30 bende gisejwang'o. Gisechegi eki nitiere jowa manyogolo michele prematurely, block H gi block E2 wawito 94 acres ma winyo chamo. H alone 60 acres, E2 42 acres ma jopur goweyo. To cost of production sani ni malo en at 71,000 shillings per acre. Koro you can imagine ni wawito how many millions. Maduong' moloyo koro gipenjore kaka gibiro puonjo nyithindegi kendo dolo okumbo. Giwacho ni kata gope mane giholo mar jiwo pur margi gikia kaka gibiro chulo kalure ni geno giduto ne giketo e puothego makoro winy otieko. Thothgi ok ochulo loan kendo ok ging'eyo kaka hatua mibiro kaw negi. At the same time ikruok maber mar production mwadhi timo kendo ni sida. Koro pesa manyalo tero kara nyithind skul waonge go. Wadok kelo, yani wadok piny. Kwayo gine sirikal chalo kamae. Ka ginyalo gonwa yath gi ndege mondo mi winyo odoge piny matin. Tang'wa gone sirikal erokamano. Kamagi winj jogi nikech gi defend gi so much. Nikech ma chalo winj jok moko en miyo gi production in a way. Wanyalo timo production ne winjgi mondo winjgi ocham michendwa to gichulwa nikech wan bende wantie nyithindo madhi sikul utuwa bende okethore odonwa ger wambo odonwa endelea kaka jok moko bende endelea. Oyie ogony chunye okonjo West Kano. West Kano ywak wito pesa mang'eny. Jopur ochele ma West Kano koro golo siem ne piny owacho ni ka ok gikawo okang' mapiyo mar resogi e lwet winy to puothegi dong' gunda gino madhi medo inyo ngimagi kendo duoko piny nyak mar chiemo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.